Machigni kinde pie mar yango pinje ma winy mathoth fuyo kadhie manotimore tarik 10 dwe mokalo. Piny Kenya noyang kaka piny namba 1 e Afrika ka en namba 8 e piny ngima. Ma winy kido mopogore maromo 800 nofuyo mochope e seche 24. Kata kamano higani kwan winy manofuyo mochopo Kenya nodok piny nikech lokruok chal mar kor lwasi. Jafwambo marwa Joyce Oduor ne olimo Nairobi National Museum ma en achiel kuom kuonde mikawe nonro mag winy ma ochopo pachoka kendo ikonwa lipodni. Higa ka higa e kor yamo ka giluwo na mataro kendo kalo e kor pinje mopogore miche gi miche mag winy fuyo kowuok e piny achiel ka gidhi e pinje mamoko. En gino ma winy timo ka gimanyo lwasi maber ma ginyalo dake kendo yudo chiemo moromo. Piny Kenya oyang kaka achiel kuom pinje mag Afrika mathoth winy chope ka giwuok e pinje mag Europe. Kaluwore kod jalony e weche mag winy matiyo Nairobi National Museum, Dr. Titus Mboma, Kenya nigi kor lwasi maber malombo winy kendo miyo kido mag winy mathoth fuyo machop pachoka. The goodness of Kenya is one of the places that we've got all types of habitats interlinking, even with other neighboring countries, ranging from forests. Besides forests, we've got wetlands, and all these adding together, they'll be able to give us these 170 species of birds coming from Europe. Adding to our population, then we found Kenya has about 1,100 species of birds plus. This year, Kenya was number 8 in the whole world and number 1 in Africa because of the numbers of birds we saw within 24 hours. Kaluwore kod Mboma, winy ong'eyo kaka chanore maber kapok gichako safar mar dhi manyo lwasi maber ma ginyalo dake kendo ging'eyo yore ma giluwo moriwo kuonde mag hoho mar okak kod dho wedhe. Birds have got different migratory flyways. They don't just go anywhere. They've got flyways that will support them with especially things like ease of energy, ease of food, and so on, and ease of habitats and so on. They want to get in during the flying. To ere kaka winyo yudo teko mar fuyo kilomita mathoth kowuok Europe magichope pachoka. Before these birds fly, they have to do one or two things. First of all, they have to build the fat system. This, when they eat food, most of it is converted into fat. That fat is what they use to keep us energy to fly from one place to another. So smaller birds will migrate during night because it's cooler. They can use constellation. But these other birds, like birds of prey, like storks and so on, they'll fly during the day. Some birds can form V-shaped movement so that they can exchange. V-shape means they have formed a shape that can make them pierce through the wind and make it easy to fly from one distance to another. Nikech kwan mamalo mag winy mafuyo machop e pachoka higa ka higa, Dr. Titus Mboma wacho ni gisebedo kod chenro mar kawo nonro mag winy. E kinde limbe marwa Nairobi National Museum, ne wayudo thuolo mar neno kaka giketo otegu ne winy kaito gimako gi. Mae en achiel kuom winy mane otegu omako. So we were almost free with the bird. Bang' mako winyo no, Dr. Mboma wacho ni gin kod chenro mar keto bangli e tiend winyo ka winyo magimako, gino makonyogi e ng'eyo kido mar winy machopo e pachokae, kaachiel kod kwan mag winy duto mathoro chopo e pachoka. The rings have got a unique number because each and every individual bird ringed has a unique number like your identity card number. So they don't share the numbers. When you write the number in the book, just like you are registered with your ID card, the information stay here and the bird goes with the ring. So next time you find this bird with the ring on, you just read the number and you can check. This can be very good for citizen science, especially when people are outside there and are observing birds and you find a dead or sick bird with a ring on the leg. You just, you can bring the bird if it's dead, or you can remove the ring and read the number and send the number to us. So with that number, we can be able to trace where it is and be able to learn many things about that bird. Kata obedo ni Kenya en piny ma winy mathoth fuyo machope higa ka higa, lokruok mar chal mar kor lwasi osemiyo winy ok budh ahinya e pachoka. Ndege uhama kutoka Kenya kuanzia mwezi wa 4, mwezi Aprili, kukuja mpaka mwezi wa 5. Kama huu mwaka walianza kwenda mapema, kufika mwezi wa 4 mwisho karibu ndege zote zilikuwa zimeenda. Ukiangalia kama bonde la Ufa, mito imefurika. Ukiangalia mazingira ingine, unapata mito inakauka kwa sababu ya hii upatilifu ya hali ya anga. Kwa mano,
Timothy Mwimani kwayo oganda mondo orit alwora maber kama winy nyalo dake maber. In every setup, ikuwe mjini, ikuwe mashambani, ni lazima tuzingatie mahali pa ndege kukaa na tuwaje at least kama ni boma yako wache miti kadhaa, maua, ili ndege nao wapate manufaa. Mana kaka wamedo kedo mar mondo mi warit le mag bungu, oganda imedo jiw mar mondo mi onywak lwedo, mar mondo mi orit alwora kaachiel kod loso lwasi maber ma winy nyalo dake, kaluwore ni winy bende konyo e bero alwora. Joyce Odur, Ramogi TV, The National Museums of Kenya.